Ndiko jopuonj internship biro kelo shida bang'e. Nung'iso gi yo machalo nade e yor andika kose nubedo kod romo moro mana mapiyo piyo kapok wadhira Zablon Wange. Weche ler kisomo chik nitie kaka weche ichiwo. Nikech ok wanyal dhi to wabedo piny wamadho chai kwa nyisogi ni utimo gima rach. Nyaka wabed gi procedure mwabedo kodgi piny wa quote the right documents ma kata ka winjo ko jopuonj wacho ni internship ok en gima rach. Adwa ni gikwed gini kata bedi ne gidonje gikwede nikech onge chik. Employment mar internship onge chik. Gini no nego bedi ka giloke to giloke bedo contractual. Ema no miyo ne wakwero TSC kwa ndiko negi mwanyiso gi ni jopuonj gi kudwa kawo jopuonj to kawo gi either on contract at bang that contract tu nyalo confirm gi on permanent and pensionable. Marare koro ka mano koro ok gitimo ema no miyo ka nyo jopuonj odhi e doho dobo ng'ado maber ka nyiso Teacher Service Commission ni onge employment mora mitimo as interns. Emo miyo wan wayie gi duoko mane doho chiwo ni jopuonj gi either migi tich kade bed ni gikawo gi to gikawo gi on contract kata ka gikawo gi on contract mabe ok wayie. Higa 2011 Teacher Service Commission no kawo jopuonj on contract basis to kane gikawo gi ne wang'anyo ma jopuonj gi no ndik tich. Emo miyo kata sani ok wadwa ni jopuonj mikawo e teaching sector ikawo yo moko ma ok oluwo chik. Ka ginyal confirm jopuonj gi to giwach ni ok ginyal confirm. Sani be jopuonj ma an godo ka gi osiepewa gi confirm ni ngimagi en yo moro ma onge tiro moro kata ler moro kaka future gi dhi bedo nikech onge commitment moro amora ma TSC ni kodgi kata sani. Emo miyo anayie kodgi ni onego waked matek be emo miyo wandiko ne Teacher Service Commission magi miyo wabura be kawuono ka bang' mata wadhi bedo piny wadhi keto weche ratiro gik mwadhi wacho gi TSC. Wadwa ni mondo jopuonj gi conditions gi ong'e nitie desperation mane otimore ni wadhi e junior school to ikruok ma jopuonj ma puonjo classes go ne pok otim maler. Emo miyo that desperation no miyo Teacher Service Commission oyawo the avenue mar kawo jopuonj gi. To ayie kodgi ni seche moko ok inyal blame gi kaka ne gidhi mondo ndik gi teach on internship nikech promises manomigi ni kisetiyo bang' 1 year ibedo permanent and pensionable. Ng'ata nyalo kawo that kind of offer gi situation ma wan godo sani ma ni tije onge. Koro ne owuond gi Teacher Service Commission to emwadwa ni sani Teacher Service Commission owuoge miriambo gi law chik mondo ndik gi e yo malong'o. Kata ka president owacho gik mowacho gik ma president owacho gi onego bed documented nikech president nyalo wache political podium to joma ni technical ema koro bedo piny to translate gima president otimo owacho to kete kaka chik makoro is binding gima koro ji nyalo chungo. Wawinja ne Zablon Wange jagoro makupeta bade makisumo ya Zablon okinyi makawuono ichiew nade chung maru kaka riwruok mar jopuonj makupete wi ng'anyo mar jopuonje mag JSS makoro gibogo ni gibro bedo ka ging'anyo kaponono ne piny owacho kokale duola mandiko jopuonje tich TSC